I weche mathoth ma osebedo kaluoro migawo mar somo ahinya to ewi lai manyien mar somo CBC. Oganda jo Kenya osebedo kan ni kod siso eng'eyo jalno ma gidwani mondo mi okao kar jatend migawo mar somo ngire George Magoha. Nyaka sani koro oseyangore ni jalno en Ezekiel Machogu. Penjo en ni Machogu en ng'a? To gin gik mage marite e migawo no? Ezekiel Machogu mae jal ma okao kar jal mane en jatend migawo mar somo ngire George Magoha. Machogu en jasiasa mane ochung' malaro kom mar gavana kod otiko mar UDA kaunti ma Kisii e yiero ma okalo. Ne otimo penjne mar O levels e sikund sekndar Manduru higa mar 1974. Ne oriwo kod sikund sekondar mar Agoro Sare bang'e kuma ne otime penjne mar A level. Machogu ne otieko sombe mbalariany ma Nairobi kuma ne oyude digri mare ma tije lwedo kata arts gi dho ngere. Machogu ne oyudo tich apis jatend piny kaka jatend loch nanga machon kata DO. E higa mar 1989 ne ogwele kaka DC, tich mane otiyo nyaka higa 2008. Otiyo bang'e kaka jalup jagoro apis mar jotich sirikal nyaka higa 2017 kane oyiere kaka jaod bura mar Nyaribari Masaba. Mano e Ezekiel Machogu kwa e kaunti ma Kisii. Ngire George Magoha ne olero wechene mogik ne jatelo mabiro kao kare. E tima Magoha dwani Machogu ochakgo en chopo singo mane jatend piny oketo mandiko jopuonje moromo. This administration has trained teachers who are already in service to teach grade 7 and 8. Are we together? But the good news is that the incoming president has promised to employ more teachers. From where we sit, we know that money is going to be a problem. So if for any reason he cannot employ 58,000 teachers in 2 years, he still has a fallback position by utilizing the teachers that are available. But it would be so good. We have been employing between 10 and 20,000 teachers a year, every year since I got into government. And we know the denominator has been lack of funds. So in the event that cash flow is a problem, I think it is better to continue to train the teachers the way we have been continuing to train them. Kopogore kondiko jopuonje ting e wilai manyien ma somo ma CBC okao telo odhi wite oko kose. Kaluwore gi twak ma jatend piny Kenya odiochienge ma chamo muma ewi loso aput mabiro twak ewi somo mak gungu koro kao luth ma telo ni aput kendo neno ni winjruok obetie manyalo konyo dhiro chenro mag somo e pacho kae. Neno ni somo mag mbalariany ma pacho ka odok e wang'e kokale chwalo omenda ne mbalariany go. Ting' mar rwako Japuonjre mag junior sekondar kod klas 9 duto dwe mar achiel gite gin weche madongo manie mbele Machogu e kinde ma okao telo koa kuom Magoha. Bende moko kuom oganda orwake kaka jal mabiro tiyo e yo makare. Wenye wamechaguliwa hawana ujuzi sana. Sasa manaibu wao wajaribu aweke wenye wako na ujuzi na tajriba kwa hizo wizara. Kama nafasi nyingine yaweza patikana kama sisi wa Kisii tupatie, kwa maana watu ni wengi ambao watakusaidia, wasaidie nchi yetu iendelee mbele. Tungeomba sana sisi kama wa Kisii utupatie mtu wa nguvu kama Matiang'i sekta ya interior security. The current president William Ruto angalie wale ambao wako na cases ambao let's say ni court cases, asikubali wapatie uongozi because hii country tunataka genuine cases na tunataka watu ambao watachukua hii nchi for the next 10 years tukue mahali fulani. Kama Goa tokoni duto biro nyalore mana kama Chogu wuok maneno ni gik matimore sikunde eno wuono neno ok bet marito wacha winjo.